Medical camp mano e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital mayudore e kaunti ma Homa Bay. Mana kaka ineno kanyo, mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok kanyo Sena Sub County Hospital mayudore Mbita mano e kaunti ma Homa Bay. Nitiere team marwa mar Ramogi TV ma nyaka sani koro goyo tacha e kaunti ma Homa Bay kono mar mondo mi okel ne jopiny chenro mopogore opogore mag thieth mantiere ma ginyalo yudo e yo makare. To magi duto watimo ahinya ahinya gi sani ma TV mar Ramogi kata Ramogi TV hingo higni ariyo. Ne wachako en higni ariyo koro nyaka ne wabed e yamo, mano emomiyo waneno ka en chenro makare mar duoko lwedo ne jopiny kata ne johera magwa mosebedo kodwa e wuoth mar higni ariyo nyaka ne wachak lendo achiel kachiel. Mana kaka ineno kanyo, mago gin ikruoge mopogore opogore ma koro itimo e od thieth mano ma Sena Level 4 Hospital mar mondo mi jopiny ochop kuro achiel kachiel okinyi ma kawuono oyud chenro mag thieth e nengo moywe kata oyud chenro mag thieth manono mano medical camp ka nitiere jomopogore opogore kata lakteche mopogore opogore mabiro bedo ka chopo kanyo mar mondo mi olos kod jopiny ponono ni intiere koda kata intiere aluora mar Homa Bay, intiere aluora mag Mbita, Sena kanyo tinyalo chopo mar mondo mi odiochieng' ma kawuono iriwri kod Ramogi TV e kinde ma koro wakeloni chenro mar thieth mano medical camp ma bende nitiere e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital mantiere e kaunti ma Homa Bay. Mana kaka ineno, ineno ka nyaka sani koro ji osechopo kanyo mar mondo mi gindikre. Jomopogore opogore, waneno kanyo joma mine kaachiel kod joma chuo, gisechopo kanyo ka gipango lain mar mondo mi giyud chenro mag thieth e kinde ma koro Ramogi TV oneno ni mano en okang' makare mar duoko lwedo ne jopiny mosechung' kodwa motegno kuom thuolo mar higni ariyo nyaka ne wachak lendo e pacho ka. Ineno ka nyithindo bende joma mine moko ochopo kanyo kod nyithindgi mar mondo mi gin bende kik gidong' oko e kinde ma koro Ramogi TV okelo ne jo Homa Bay chenro mar thieth manono kata free medical camp manitiere e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay. Nyakwa Ramogi Ajwang' kintiere e kaunti ma Homa Bay kod aluora mare, chenro ma kamano chakore okinyi ma kawuono mano free medical camp chakore okinyi ma kawuono kendo ang' odhi nyaka kar saa apar ma midhiambo. Omiyo kik idong' oko. En thuolo mar odiochieng' kata en chenro mabiro dhi mbele odiochieng' alanga kata odiochieng' duto. Ineno kanyo joma opogore opogore ma koro osechopo kanyo, joma mine, joma chuo kaachiel kod nyithindo gichopo kanyo mar mondo mi gin bende opim dendgi. Ponono ka ng'ato nitiere kod tuo moro amora, onyalo bedo kod thuolo makende odiochieng' ma kawuono mar loso kod lakteche mantiere kod lony mar arieya mar mondo mi othiedhgi e yo makare. Kata kamano, pod wamedo mana goyonu erokamano kaka joneno magwa mosebedo kodwa kuom thuolo mar higni ariyo mar mondo mi wawuoth e yo makare. To chenro ma kamae en mar duoko lwedo ne jopiny. Jopiny bende owinj ane ber ma Ramogi TV nyalo kelo e kor gwenge mopogore opogore. To e giko dirani kochakore odiochieng' ma kawuono, TV mar Ramogi opango chenro mopogore opogore mabiro bedo katimore e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, kiny kaachiel kod Jumapil wantiere e kaunti ma Siaya, mano e gwengego mag Bondo. Omiyo chenrowa duto kik bayi nyakwa Ramogi Ajwang' ne ni kumoro amora miwinjo ni jo Ramogi chopo tichopo kacha mar mondo mi iriwri kodwa achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. To bende dagomb mana mar paro ni nyakwa Ramogi Ajwang' ni chenro ma kamano en thieth ma onge chudo. Koro ng'ato ang'ata ponono kik ng'isi ni igol gimoro. Chenro no mar thieth matimore e od thieth mano mar Sena Level 4 Hospital e kaunti ma Homa Bay en chenro mar nono, en thieth manono, onge chulo gimoro amora. Emana kichopo kacha to kisendikori e mesni mopogore opogore ma bende ne waneno koket kanyo, kisendikori kanyo to koro ibiro bedo kiloso kod daktari mar mondo mi inyise shida moro kapo nono ni iwinjo ka dendi onge ni dendi ni ponono nitiere kod lit moro kata intiere kod tuo moro amora. Odiochieng' ma kawuono ibiro bedo kiloso kod lakteche mopogore opogore mabiro bedo kachopo kanyo nono maonge chudo moro amora. Mana kaka asenyisi ni ma en chenro ma TV mar Ramogi kata Ramogi TV okelo ne jopiny kaka yor duoko lwedo ne jopiny mosebedo ka chung' kodwa kuom thuolo mar higni ariyo koro mwasebedo kwalende. Omiyo chenro ma kamae kik bayi. Chop achopa e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono mar mondo mi iyud thieth manono ma bende ochwalni kanyo koda TV mar Ramogi kata Ramogi TV kaachiel koda od fwambo marwa maduong' mano mar Royal Media Services. Nyako Ramogi Ajwang' kata kamano pod wantiere twak okinyi ma kawuono odiochieng' ma kawuono ma en odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' kedo kod landruok mag kute mag ayaki. Odiochieng' ma bende ihingo tarik 1 dwe mar 11 higa ka higa. Podi antiere kae kod ja, mano jalony e weche mag thieth mano Dr. Oliver Mito ma en manager mag thieth AIDS Healthcare Foundation. Pod wabro bedo ka watwak kode. Mana kineno kanyo jomoko bende ero chopo kanyo gapiko. Ang'isi ni kik idong' oko e kinde ma koro chenro ma kamae mar thieth e nengo moywe, thieth manono okelni achiel kachiel e chula mano Mambita e kaunti ma Homa Bay. Ka bende jopiny mopogore opogore, lakteche mopogore opogore biro bedo kachopo kanyo riwre kod TV mar Ramogi kata Ramogi TV maneno ni jopiny oyudo thieth e yo makare. Nyaka sani ikruok mopogore opogore pod idhi mbele kendo wabiro bedo kwadhi kuro e okinyi ma kawuono e kinde mwadhi mbele kod chenro magwa mar mondo mi wamenyni ni to ponono gin services mag thieth kaka mage ma koro jopiny nyalo yudo kacha. Ponono intiere kod ng'ikruok moro amora e dendi, kawuono ibiro yudo thuolo mar loso kod jolony nikech wang'eyo ni e chula mano ma kuma od thieth ma Sena Level 4 Hospital yudore, ponono ok gisebedo kod chenro ma kata nyalo mar loso kod lakteche moko. Kata kamano odiochieng' ma kawuono koro lakteche ma kamago chopo kanyo achiel kachiel maneno ni jopiny oyudo thieth e yo makare. Wabiro bedo kwadhi ne kuro bende achiel kachiel e kinde ma podi wadhi mbele kod chenro magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', akeni wadhi mbele kod twak marwa mondi kapok wadhi kata e yueyo marwa mokwongo okinyi ma kawuono.